ng'wech motegno gi Agri James Orengo. Ka gibiro e Mageuzi, dala kucho be waa kamoro achiel. Ang'eye kodhi rango kom bunge e Ugunja. Kendo ang'eye ni en ng'at ma wacho gik mobiro e wiye ma ok itame. To moko beyo to moko bende gin ma ok nyal riwo oganda. Omiyo adwa kwaye mondo alere matin kaka mheshimiwa wacho kae. E assembly noyiera ni tije adek. Mokwongo en representation. A represent jolindi ma ok alewo e bunge yo motegno. Nitie report e Hansard. Machielo en oversight. Oversight mheshimiwa otemo lero gima tamowa dhi so deeply nikech chik ogeng'owa madhi go koko tim kaka idwaro nikech koni oversight governor to koni ema en teko mar kelo maendeleo e ward mari ka ok iwinjori gi governor to ward mari bo dong' ka nyaka chieng' kintie go koko oko e wach mar legislation for example an awuok Nairobi Nairobi osekalo mokalo 50 motion and bills between 2022 and 2025. An kasekalo motion e bunge kata gi bills go, ng'ama implement gi en executive. Tija mana tera e bunge asetiyo. Koro gimitimo, idhi rango ni to pa county, MCAs mani county ni osetimo ang'o? An mara ng'isi ni wasekalo over 50 motion and bills makonyo japiny. Mang'e ni biro bedo kileronwa ni gin mage. Exactly. Koro tab mahinyo japiny, mahinyowa kaka MCAs, en ni budget ma waketo ne counties gi ema moko dongo maloyo pesa ma wayudo. Ranyisi mar Nairobi, budget mane waketo en 44.6 billion e higa achiel. Tinwang'o ka Governor Sakaja koti matek mochoko pesa mang'eny to choko between 13 12 13 billion. Target mare ne en around 20 billion to choko only 12 13. Wadwaro pesa moko wuok ka exchequer ma en executive mamalo. Joko be ochikowa ni biro miyowa around 22 billion. Timiyigo quarterly. Samoro kitegemea ni dhimiyi 25 billion tinong'o 20 billion. Nyiso ni pesa manigogo budget mar loso barabara, tere skunde, timo magi ma ok dhi romo. Koro chuno sirikal kendo ma executive chako dok e mesa wacho ni to koro magi ne wakalo ne wadhi timogi. Barabara adek ne dhi Lindi ok nyalre. To japiny to nisechiko moori midhi public participation mong'eyo ni barabara ma kama idhi losi, chiro ma kama idhi losi. Mano gima hinyo MCAs. To ok hinyo ne en hero marwa. En wach mar koso omenda mar revenue michoko. Adiera mantie madwa wacho ni koro kuom MCAs ma samoro tin jomoko ni MCA e jatelo man piny mogik emomiyo ng'eny ji ochayogi. Kik ipar ni en mheshimiwa Nduku kende. Ng'eny ji ochayogi nikech kata mbunge orito wards abich to mondo ne ni constituency kanyo ok yot. To MCA odak e area no. Nyathi ka tuo machiegni kanyo, ng'ama neno wang'i en MCA. Pesa mar tuo no ok miye. Ka liel otimre e gweng' kanyo, ng'ama ikwongo dhi ire en MCA. Pesa mar liel ok miye. Kok otimo, MCA rach. Ng'ato ochiew okinyi ok omadho chae, koneno MCA, mheshimiwa gonya. Ka ok imiye nikech pesa no ok miyi, irach. Koro magi e gik ma ketho nying MCA to mano ok tije. Erokamano ahinya. To bende duto te ibiro bedo kinyiswa ni buore Nairobi ka kipimo kata mana gi gwenge magwa ma Kaluo. Dibed ni kanye ma koro achiedh nade koro ng'eny ahinya ahinya.